Algorithm en iluongo ni formula. Formula nikech kwano pok olok gi dholuo, koro formula ponge pok ang'eyo dholuo mare. But gima duong' en formula manyiso ni ki indiko gimomiyo kidiyo nyingi. Wawacho ni ka in gi simbi tidiyo 07 something to en namba miseve simbi to owuok automatically. Ibiro yudo kiketo namba ni kitiyo 07 something mar Joyce kadiyo mari to ok ogol na namba ng'ato, ogolo na namba ni. Koro nitie gima formula ma kosedi kacha to miyo nyingno wuok. Koro maendi e formula mitere technology mamiyo ka sama igwacho pay bill, sama iyudo ng'ama nigi osuru, nigi mashin machulo osuru cha, to idiyo namba kata namba plate mar gachi, tiyudo ni onyiso ni chudo. Koro tabu mwabedo gono ni konyiso ni chudo to ok onyis no dhi account mane. Nyiso ni sama nyiso ni chudo cha nitiere be formula moro iye kacha ma nyalo tere account A kata account B. Emomiyo awacho ni mondo mi wa protect revenue, members wa mag parliament onego legislate magiwache niya, revenue account mar counties 47 gi obed achiel each for every county, to kik obed domiciled a county government bank account ma commercial madala kocha kaka KB, CB, cooperative bank. Obed domiciled a central bank kaka magiyudo ga pesa direct mawuok e central bank, mondo mi sama gidwa spende to bed approved gi controller of budget kaka obedo approved get mamalo chabe mondo mi gispende nyaka obed approved gi controller of budget mondo dhinegi e commercial banks mag gigo. Koro mane e gima but adwa koni salary increment make mana gi kanyo mondi kapok wadhi salary increment ngisa ni wakaw yoyo mokwongo mondi e twak marwa e chenro mar pinyo kora muge jwang'o waduogo bang' nyereni machuok to bende abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no kinyi makawuono kik idhi mabor.